Nyakaramogi Jwanga erokamana inya kuom yiero TV mar Ramogi neno weche manyien mago imore kawuono ma en chieng' tich abich tarik 19 dwe mar 12 higa mar 2025. Kamoro amora ma intiere Nyakaramogi Jwanga imore kendo ageno no odiochieng' mari obedo maber. Odiochieng' mabende jofwambo mopogore opogore ne oriwore kanyakla e kopo mogik mano mar jafwambo marahuma Festus Amimo mane oket e kar yweyo mare mogik e dalane mayudore Awasi e kaunti ma Kisumu. Wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kamokwe. Nyakaramogi Jwanga mago kaachiel kod mamoko mathoth waikoni otieno makawuono to mokwongo magi e thuond weche ma omiyo pek. The judge has captured the essence of the petition, that there are issues and fundamental ones are that for that matter which need to be adjudicated by the court, and so to preserve the case the court has suspended the entire framework. Doho ochungo keto e timo girimiti ma Kenya nochwe koke kod piny Amerika mar jiwo sekta mar thieth. Our main aim this time is to see to it that we minimize as much as possible road traffic crashes. We are well equipped with all the gadgets to test what we aim to do so. NTSA ka omakore gi migepe mag sirikal omedo rido apedha e ndara mar mako joketh chik e kinde sikuku. Pending bills madwe mara abuchiel maneno chopo nyaka IB poko chulo nyaka samwa wuoyini kisechulo only 20%, almost 80% mapoko chulo. Onge gima bro tire Siaya, jopiny duto bro ng'eyo no wan kod problem. Contractors ma Siaya obogo chungo chenro mag county ka ok ochul gi gopegi e thuolo mar jumbe ariyo. It is a hard time, but we are getting strong. And to my dad, I thank you for everything you've done to me, for the love you've showed me. Jalendo Festus Amimo okow e kare mar yweyo e dala ma Awasi ka nyasi mare ne oyuore gi jofwambo, jotelo e kin mamoko. Nyakaramogi Jwanga weche makamagi parni nyalo neno gi achiel kachiel kokale Facebook ma ibro yudo Ramogi TV, YouTube inyalo luwo weche makamagi achiel kachiel Ramogi TV Kenya. Kabe inyalo chwalonwa ote magi kokale namba mar ote machuok 30600. Machiegni nyinga Joyce Odur, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Doma malo ochungo keto e tim ogirimiti ma piny Kenya nochwe koke kod piny Amerika mar jiwo sekta mar thieth e pachoka. Justice Chacha Mwita ogolo chik mar chungo keto e tim ogirimiti no nyaka winja kendo chiw ng'eto mar bura mane ochwal kod Senator Mabusia Okiya Omtata makwendo winjruogno kowacho ni nochwe kogno ataro mar chik. En ogirimiti mar jiwo sekta mar thieth e pachoka ma sirikal mar Kenya kotelne kod jatend piny William Ruto ne ochwe koke kod sirikal mar piny Amerika tarik 4 dwe mar 12 higani. Ogirimiti mane dhi miyo sirikal mar Amerika miyo Kenya bilion 207 mar jiwo sekta mar thieth. Kata kamano, chenro no koro chung kar tiende bang' Senator Mabusia Okiya Omtata chwalo bura e doho ka okwedo ogirimiti no. Justice Chacha Mwita mar doho mar Milimani kama ne ochwale burano tinende ogolo chik mondo ochung chenro duto mag keto e tim winjruogno nyaka winj kendo chiw ng'eto mar bura ma Okiya Omtata opedho e mbelene. Koloso oko mar doho ma Milimani bang' Justice Mwita golo chikno, Okiya Omtata oyiere kod chungo chenro duto mag ogirimiti no nyaka winj bura mane ochwalo e doho. In this particular case, the matter went to hearing. We had the hearing on 2 days ago, on Wednesday, and the ruling has been rendered this afternoon, a ruling in which the judge has captured the essence of the petition, that there are issues and fundamental ones are that for that matter which need to be adjudicated by the court, and so to preserve the case the court has suspended the entire framework, and I want to notice the entirety until the hearing and determination of the petition. E burano ma ochwale doho, Omtata lieko ni ogirimiti no ne ochwe kogno ma okolupen chike mapachoka mayango ni owinjo kaw nyaka pach jopiny ka sirikal poko donje winjruok moramora kod sirikal machielo. The orders in this case were on a myriad of issues concerning the sovereignty of the republic, concerning principles of public finance, concerning reasonableness, concerning the role of county governments,
concerning supremacy of the Constitution. Bende oyango ni donjo e ogirimitino dhi ataro mar chike mapachoka mag rito nonro mag thieth mag Jo-Kenya, kowacho ni nonro mag Jo-Kenya ok owinjo chiw ne sirikal mar piny moro. The argument is that health data belongs to the individual, not to the state. It cannot be aggregated, it cannot be collected, it cannot be traded in, it cannot be exchanged without the express consent of the affected individual. Maitimore bang' doho mamalo bende ne osegolo chik mondo ochungi ogirimitino bang' riwruok makedo ne ratich jonyiewo Consumer Federation of Kenya COFEK chwalo ng'ur ni ogirimitino rocho chenro mag chwalo nonro matut mag thieth mag oganda. Ywaruok ne omuoch e osuptal ma St. Mary's Mission Hospital mani Lang'ata e bore Nairobi bang' kweth moro ma ichich ni jonjore ma onyiew ne omonjo osuptalno kendo kelo kihondko. Joneno wacho ni lwasi ne ok ber e kinde ywaruok makamano ka jotenda osuptalno bende ne bare weche. Chenro mag thieth bende ne obedo gi ng'ikruok e kinde monj makamano ka jotuo gi lakteche duto ne dhoggi omoko. Ywaruok makamano obedo bang' barua manyocha ondiki gi jago mane ochako osuptalno Dr. William Charles Frida ka okalo kuom kinde mage madwaro ni lesen mar osuptalno nyaka luore kod chik mar doho kendo kete kaka director. Ma en okang' ma osekelo ywaruok kuom thuolo malach kendo rocho kwe e osuptalno. Telo masani wacho ni onge chik moro amora mar doho ma osemigi e wi wachno. And upon getting here, we discovered that the goons were breaking into offices, welding doors, so that the people who've been learning the hospitals could not access. Duol mar NTSA dhi nyime gi timo apedha ne nyamburko madhi ataro gi chike mag apeyni e kindegi mag sikuku. NTSA ne oyango apedha magi e nderni madongo e kor gwenge mapachoka kaka yorno mar kedo kod medruok mag masiche mag apaya. NTSA bende otudore kod migepe mopogore opogore moriwo migawo mar arita kwe, duol mochung'ne kedo kod mibadhi EACC, apis jamin buche e kind duonde mamoko mar neno ni masiche mag apaya oked godo. Sharon Ong'ao gi ler mathoth. Kaluwore gi medruok mag masiche mag apaya mosebedo ka nene wang' apeyni mopogore opogore, duol mar NTSA noyango chenro mar timo apedha ne nyamburko mating'o jowuoth kaachiel kod mago mag ji giwegi mosebedo ka dhi ataro mar chik. Apedha makamano nochak time wang' apeyni mopogore opogore e pacho kae. Apedha motelne kod apisas mag NTSA. Kanotelo ne apedha manotime apaya ma Nairobi kochomo Nakuru, Director mar NTSA Dr. Andrew Kiplagat wacho ni dwaro makamano en mar geng'o medruok mag masiche mag apaya. This is a festive season, and during this time we expect heightened travel. Many people will be traveling, going to different destinations, and we as government, many government agencies, the National Transport and Safety Authority, the National Police Service, we have the judiciary, and many other stakeholders are working together in a multi-agency approach to ensure that we promote safe passage of people to different destinations. Moko kuom okenge ma NTSA luwo en mar neno ni nyamburko duto te chal margi nitiere kare kendo luwo chike madwarore. Some of the things that we are focusing are vehicle compliance, the roadworthiness of vehicles. We are looking at driver compliance, we are looking at SACCO compliance, and we are looking at even conductor compliance. Kembe kachiel kod jo ohala mosebedo ka uso gige gayo ng'wech bende ojiw mar mondo miyo ne ni giuso mwandu matiyo makare. We want to urge all speed limiter vendors to make sure that they comply with the law. Their responsibility is to ensure that the speed limiters are functioning. Apeyni mama siche jatoro yudo bendo kete nyong'ong kasiemo chune derepe mariembo komer. And of course we use them randomly in areas that we see as hotspots and motorists are likely to be found while practicing drunken driving. Kano loso e kine nyasi mar sidho kondo ne jopuonjre mag mbalariany ma Kabarak, Jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta okwayo oganda mapacho ka mondo bed motang' e apeyni e kindegi mag sikuku. Mungu awalinde, Mungu awabariki na watakia mema na mukielekea manyumbani. Merry Christmas
A happy and prosperous new year, na watu wajichunge kwa mabarabara. Magi duto timore ka NTSA ne oyango medruok mag masiche mag apaya higane gi kwan mar 4,458 kipimo gi kwan mag masiche 4,331 mano neno higa mokalo. Sharon Ongao, Ramogi TV. Doma malo ogolo chika ni sirikal ong'wan mwandu gavana machon ma Kiambu Ferdinand Waititu manengone romo $76.2. Sirikal oyiene mayo Waititu lo manengone romo $32 kod machielo mar min ode Susan Ndung'u. Okang' makama obiro bang' Waititu kod min ode rem chiwo lerne doho kaka ne giyudo mwandugo. Waititu kod min ode ne okwedo okang' mar mako mwandugi kagiwacho ni ne giyudogi ka okalo e hola kata kapok Waititu obedo gavana. Mwandu mamoko ma ondhi gin tinga mar komeko mar $11,000,000 kod nyamburko 2 ma nengogi $600,000 moro ka moro. Mabuse maderoma 86 owe thuolo kowuok e od twech ma Kodiaga Maximum Security Prison e boma ma Kisumu e bwo chenro mado timo mar duoko piny kwan mabuse e jela tok nono fainde 350 mag jogo ma utwe. Matimore e bwo chenro ma bad migao mar doho timo higa ka higa mar duoko piny kwan mabuse e jela ma pachoka ka bende gikelo yot e yudo ratiro. Chenro no ne otelne kod jayal buche e doho mamalo ma Kisumu Alfred Mabea kod Justice Joe Omido kama ne ginono buche matindo tindo kod jogo ma osebedo e rumand kuom thuolo malach. Bende ne gichiwo mich mopogore opogore ne mabuse e kindegi mag sikuku. After every 4 months, we come here and do decongestion. Like now, the decongestion we did today is for the months of October up to December. And we got a total number of about 350 applications or reports on various inmates who are here. And after going through the exercise, we've been able to release about exactly 86 of them. Others are going for CSOs, others are going for probation, and others we commuted their sentences. That is an exercise which achieves 2 objectives. Number one, for those who have been rehabilitated, they can be released, go back to their communities, and to engage themselves in the positive work of nation building. And for the prisons itself, we are able to decongest and lighten the burden. Contractors e county Masiaya obogo thiro chenro mar sirikand county no poni gopegi maga chudo ok bichwalnegi e kind thuolo mar jumbe 2 mabiro. Jakom mar duol mar contractors e county Masiaya Francis Amolo oseyo sirikand county Masiaya kuom rem chopo e singo margi kendo koro odwaro mondo jatend migao makojolo mar omenda e county Masiaya George Nyingiro ogwetao wirani en ema osebedo kodinonegi omendago. Jagoro mar duol mar contractors Masiaya Elijah Odinga bende ochiwo siema ni kaponi sirikand county Masiaya ok bichulo gopegi chakre dwe mar 6 mar higani gibiro thiro chenro duto te mag county no kochakore gi lando tenders manyien. No wondwa ne bro chulo wa dwe mar 8. Dwe mar 8 no kalo, dwe mar 9 kalo, dwe mar 10 kalo. Sani wani dwe mar 12 pending bills ma dwe mar 6 maneno chopo nyaka IB poko chulo nyaka samwa wuoyni gisechulo only 20%, almost 80% ma poko chulo. Onge gima bro tire Siaya, jopiny duto bro ng'eyo no wan kod problem. Wan gi nyithindo ma dhi skul, nyithindo ok dhi skul January. Jogo pe kwa chulo, wadwa dari e mier. Wadari e mier mondo kata kum wadwa dak wakia. Gin ginyalo dhi Nairobi, governor nyalo dhi Nairobi dak kuro. Koro kwanene kako kwanene gani? Nikech chakre July jogi no wondwa ni chulo wa by 20th. Then giloro financial year moko chulwa. Gi promise wani by September wane jok mikwongo chul. Up to date sani wani December. Jogi nyaka ne ya financial year gisechudo diriyo. Wawanda ni kara gin jomage michulo ka wan ok nyal chulwa to nwatiyo kaka ne jomoko tiyo. Otherwise ko kunyal konyowa to kara you are irrelevant. Nikech tiju kara ukia. Nikech wan jopiny manwa yiero we are suffering to un kwandiko nu barua mondo konywa
onge gimutimo. Wadwa ng'eyo ng'ama golo ga tijewa e budget. Sirikal ma Siaya onge pending bills me Korengo, onge pending bills me Krasanga. Pending bills te gin mek Siaya County ochulgi ngato nyisani kidhi kanyo nyisani magi historical pending bill. Wegorak mane omi chenro mag gedo mag apeyni e kaunti ma Homa Bay omisiem ni ka giyulo e tich to ibiro magi oragego. Director mochung' ne nono chenro mag dongruok e apis jatend piny William Ruto, Sylvans Osele, wacho ni ok ginyale yie mondo gedo mag apeyni makamano odigni, to sirikal osegolo omenda mar timo gedo. Osele mane loso e kinde mane onono gedo mag apeyni go, okoni ok ginyale yie mondo tijego odigni ka jopiny rito winjo berge. Moko kuom gedo mag apeyni ma sirikal mamalo dhigo nyime e kaunti ma Homa Bay oting'o apaya mawuok Mbita Sindo Magunga nyaka Sori, Adiedo Karaboka, Kadel Pala Kanyadhiang, Rusinga Ring Road e kind mamoko. Koro ne wadhi round wang'iyo projects duto mag Homa Bay County, wayudo ni gin at advanced stage kendo wayudo ni gidhi maber kendo pesa has been allocated gi national government, and wan tijwa koro dhiro contractors manezi mondo ti matiyo maber wa recommend, matiyo marach wakaso yugi, kasto maticho tamo to wa recommend mondo we. Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi oyango chenro mag dongruok kama migao mareno osebedo katimo e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay, kama oyange ni sirikal mamalo oseketo tenge omenda maromo bilion 2.1 mar sitima e gwenge ma Homa Bay. Wandayi okoni miere mohewo 20,000 biro yudo sitima e bwo chenro mane ochaki gi jatend piny Kenya William Ruto maneno ni sitima oke e gwenge te ma pachoka. Wandayi mane otimo limbe e kar chung' od bura ma Kabondo Kasipul kod kar chung' od bura ma Homa Bay Town mar chako chenro mar keyo stima, okoni sirikal biro dhi nyime gi neno ni gwenge mathoth otude stima ma jopiny nyalo timogo chenro mag dongruok. Kumbukeni ya kwamba for the first time in history serikali kuu kwa mwelekezo wa Mheshimiwa Rais Ruto na kupitia bunge la kitaifa imeweka pesa taslimu katika hii kaunti ya Homa Bay shilingi 2.1 billion kwa ajili ya kuunganisha stima. 2.1 billion kuunganisha stima kwa manyumba au mboma 20,000. Na hii constituency yenu hii ikapata milioni karibu 150. Kuunganisha about 2,000 households. Ni mi owaini shali milioni 5. Dono bedo configured kaka waambla electrification. Waziri nyocha nase kuwai ni kamolosi the scope is a bit narrow and does not cover the entire community maromo Mwaluka. And I want to thank you before our people for agreeing ni wadhi bedo another project miluongo ni Waambla extension. CS Wandayi alipochaguliwa kama mmoja wapo ambaye ako na maarufu sana, ameendeza idara hii kwa moyo wa dhati, akizunguka Kenya nzima akitoa sitima kila mahali. Nyakwara Mugejuang adon wakauyo mokwongo weche manyien magoimore kata kamano asoma ni moko kuom ote ma uchwalonwa otieno makawuono wacho ka en Ramogi Ler ka antiere Nairobi. Elvis Odhiambo wacho ka nono yo makare. Scholastica wacho ni Ramogi Ler ndi ka an Saudi Arabia. Wacho ni jafuambo amimo onind kod kwe. Mwana wa party bende wacho na aneni malera ka an aboke uwai chuny mosenendo amimo oyue mayoma nikech ng'wono Nyasaye. Jojo Piyo wacho ni Ramogi Ler ka antiere Kisii en an obuolero kama na inya. Eric Awuoche wacho ni Ramogi TV Ler Nairobi Kayole amoso Jokabuocha Karadinga Ogadi School kotelnegi koda Awuoche Ligala Abulo Ligala Jen Awuoche Matunga Osewe Minadoyo mar Ogande kod jopuonja japuonj Abicha Bando. Doreen Adhiambo wacho ni poleni sana ne anyuola mag amimo. Berila Nondi bende wacho ni Ramogi Ler winji kan Kisumu amimo wako maber Nyasaye oket chunye kama okwe. Evans Okoth wacho ni Ramogi TV maler ahinya e dala mar Homa Bay. Ote machielo mano mar Evans
Wuodarek wacho ni jaluo wacho ka ni joluo we wuondre gi kizungu mathoth ahinya. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Ka bende ote machielo kae wacho ni Orengo otamore makre gi Wandai mondo okes Tima Siaya nikech en podi en gi ich lit gi jowetene. En gi olemo mar gavana to podi owinjo ich lit ni Wandai kod jowetene. Mago mana moko kuom ote manyakora Mogi Ajwang' chwalonwa. Lizi wacho ni Mogi TV ler en Elizabeth owuok e gwengego mago mag Naivasha. Nyakora Mogi Ajwang' med chwalo ote magi wabobedo kwa somogi kwa dhi mbele kod weche manyien mago imore. Akaw yoyo madundo aduogo kik idhi mabor. I brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids' entertainment on Viusasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids' content only on Viusasa. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Ticha beach kocha kore sangweno tieno nyaka sauchi lakini ni metes maliet kabisa magluo homba luo benga kache kora jawa maliet Kuwo ke ondamo 107.1 FM kar chunje luo Kapela nako ni wangne kawada kocha Nyaka wang joy mari Ramogi TV Lungani ya boy handsome mandawea roji bed and breakfast Lungani DJ Koloko instrumental Tokodan Solomon Tito Kafaya gudi Kawa choni ma en Ramogi Night Disco Kete Manaka Edwe mar Disemba, sama piny dhi mos, kendo joot chokore kanyachiel. Wagwelo mondo udoge tudruok gi gigo madwarore moloyo. Dwe mopong' gi puonj makonyo ngima joot, rieko mar bedo gi ot motegno, kod weche makelo geno kod winjruok. Nyasaye manochako ot, ene mogere, ene morite. Bang' bedo gi God, bed gi understanding, humility, weruok richo kata forgiveness. Avoid living in the past. Weuru mondo wawer wende mag Injili mar jiwo chuny kendo miyo chunywa bedo gi mor. Injili ngima, sabato ka sabato, chakre saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakora Mogi Ajwang' e weche manyien mago imore. Jodak e sub-county Manyatike dwaro mondo piny owacho ol kata maram e kuonde maricho mag apaya mawuok Masara ka ochomo Sori magedo mare osekwamo kuom higni maloyo 3. Jafombo marwa George Juma nigi lerno. Dweche pod medo kalo ka piny owacho pod dhi mana nyime kod singo tieko gedo mar apaya mawuok Masara nyaka Sori apaya magedo mar osebedo kokwamo kuom higni malach. E kinde limbe mare kaunti mamigodo mar 5 mar higani,
Jatend piny Kenya William Ruto ne osingo ni gedo mar apayano ne dhi nyime bang' kinde machuok. Kata kamano, dweche maromo 6 koro osekalo ka gedo mare pod okwamo. Ono osethirowa kabisa nikech koro sani mokwongo kaka ng'ama nigi lony e weche mag usafiri, ing'e ni ka yo bedo marach to mokwongo transport cost bedo malo. Kata mana in terms of maintenance nikech geche koro kaluwe to kethore mang'eny kabisa, koro maintenance bedo malo. So maintenance bedo malo, cost no bedo absorbed mana gi the common mwananchi. Nyaka sani apani kowuok Nyakweri nyaka Luanda okalore, kendo jowuoth sani oweyo tiyo kod apayani ka giluwo lalo moro molos kod yien. Olalono ma bende mokuom jopiny ema koro gero, kendo nyamburko makoro tiyo kod olalono chulo omenda maromo siling 100. Yien no mano initiative mar jogweng', and in fact en kijana achiel mano biro gi paro no nikech koneno ka koro dhano chandore. Mokwongo ing'e ni bridge ni luwo ka o connect ji gi joma Nyakweri madhi Luanda Konyango ma ok nyal luwo the main road which is a national road. Gimomiyo bridge ni itiyo godo en ni koro ndara mawuok Nyakweri kochomo Luanda ok nyal kadhore. Koro that's an alternative route ma giluwo. Adwa wacho ni nyaka sani that bridge is not for the county. So nikech koro already osebedo alternative road ma konyo jopiny nikech en makoro ji nyalo connect kode koa Nyakweri kochomo Luanda. Kanyocha ne wabedo gi romo gi CS mar Treasury Bwana Mbadi to ne wakwaye ni mondo ng'iye kaka onyalo konyowa mondo wayud derechni moko. Jakom ma jopur e kar purno Maluwa Kuja irrigation scheme okeoremo wachni rach mar apaya mowuok Masara nyaka Sori osethiro chenro magi mag pur kawacho ni jopur koro tiyo kod omenda mathoth e sombo ochele magikayo. We would also want to appeal to the government that this road, this our tarmac road passing through the scheme be completed. They promised us they would do it. We also believed it would be done. It is only 2 kilometers, and this one is making the transport of rice from this scheme to be difficult. So instead of a market of 65, we are now giving a market of 55 per kg. Jowa ma uso gik ma perishable goods machalo kaka nyanya, afuoto and the rest koro yudo lal mang'eny kabisa nikech sama gi transport gi e yor matungni to breakages bedo mang'eny kabisa. Koro en lal kabisa ne johala kendo en gima osethirowa kabisa e yor ohala kata e yor wuoth. Jod bura manyatike to modegiwa ni kinde midhi tiek gedo mar apayani nyaka sani koro kong'ere nikech kata mana ng'ama ne omiyo rak mar ga apayani ne owito ngimane dwe achiel mokalo. And you know when a government project has been awarded, we cannot put on anybody because that project is supposed to go to the same company. So this road, what we are requesting now, we know we cannot be turned up immediately. We are requesting an emergency. Just man up this road from here. George Juma, Ramogi TV, Migori. Lwasi mar siasa osechako chwakore e kaunti ma Siaya ka josiasa magawo kom gavana ma Siaya dhi nyime gi pangore. Moko kuom josiasa mageto komno masani omaki gi gavana James Orengo gin jaod bura ma Ugenya David Ochieng, jalup gavana William Oduola kod jaod bura machon mar Arieda Nicholas Gumbo e kind ji mamoko. Jafumbo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa wach siasa ma Siaya. Kochakore got Odiedo nyaka Ndori, Akala nyaka Barding, Jera In nyaka Kowak, boche mag siasa osechako kunore e kor polo e kaunti ma Siaya higa achiel kod dweche 8 motelo ne yiero maduong' mabiro. Jaod bura ma Ugenya David Ochieng, jaod bura machon mar Arieda Nicholas Gumbo kod jalup gavana ma Siaya William Oduol gin moko kuom josiasa magawo kom gavana James Orengo e yiero maduong' mabiro. Okil Kamalo Kawilis Otieno yango ni tho mar ogai machon mar ODM Raila Odinga dhi kelo lokruok maduong' e yiero mar gavana ma Siaya. Gima ne timore ni chien kocha Jera nopog gini en silent agreement moro manobedo go area mar Bondo kocha ne golo president manen baba kaso koro area mar Jidwo Siaya koni ne golo gavana koro nyaka absence marene the impact the kelo pogruok e siasa akadigo mbele kocha nikech kane poni jomoko wacho ni jo Bondo kocha golo governor golo president
Sani onge ng'ama dhi chung' kawuok president korka Bondo kocha. Koro samoro joka mawuok side ma Bondo nyawacho ni wan be wateme go wamany governor. To jo Ugenya bende nyalo wacho ni ne koro ndalowa to en logo diriyo. Jo logo no logo diriyo, wan be walogo diriyo e kwa wene kendo dhot moro kae. Okil Kamalo Kawilis Otieno ogolo siem ne jogo maparo ni golo Orengo kom dhi bedo tich mayot kalure kod lony mare maradhai e siasa mapacho kae kod kido mar siasa. Orengo en jasiasa mosebet e siasa higni mang'eny. To brand mar Orengo jonge gimo Orengo kedo nege, gimo chung'ne. Mano e teko men go maduong' ahinya. Then kendo en incumbent, en emene apis. To gik morengo wachoga en wuoyo kaka duond jopiny. Ok en wendo ne kuom ji. En ng'ama ji oseng'eyo, kendo ji oseng'eyo ni higni mosebedo e piny kaendi, mosebedo e telo, gik mokedo negi. Orengo ni nyapimo maybe mana gi Raila. Yiero maduong' mabiro nyalo dhi bedo lweny mar jo Ugenya bang' jaod bura ma Ugenya David Ochieng bende wuok oko kendo wacho ni ogawo kom gavana ma Siaya. Aso ni tekone maduong' ahinya en David Jatich. En ng'ama komanyo gimoro to wuok aggressively. To gik madhi ahinya en ni number 1 kani rango ndalo moko chien kocha mane lango moko dhi Karutu. Ni David nowacho ni ok en ga jaluo. Ng'ene ni Mluya. Kane ne bura moro marach Western. Koro samoro odhi chako kipenje to koro mane wacho no kino ganda wani to iduogo nade koni dak ichung' Busia. Kopogre gi David Ochieng, Nicholas Odero Gumbo kod William Oduol bende olap dhogi ndong' ne kom Orengo. Nitie gimiluongo ni voter fatigue ema dhi hinye maduong'. Nikech osechung' governor from 2017 orem, ochung' 2022 orem. Kirango bedo ni sechung' mang'enyne to ok iyude no. Ing'eni kila campaign ibiro gi formula mopogore. Masa mibiro gi campaign machielo ni ka iloko formula manitiyogo last time cha. To nitie jomoko bende mang'eyo ni wang'ne ok obiega nobiro mokadho cha. Kata kamano, jal buche maduong' ewi bura ma kamano dhi bedo jodak ma Siaya e kinde ma gidhi bedo kod wach mogik ewi kido ma jatelo ma gidwaro. Sana gima wasebedo ka waonge godo for a very long time en investors. Wadwaro ni jotelo mabro chung 2027 mabro chung kata bed mana gavana manitie ka odwa duogo to nyaka onyiswa maler e yo malong'o gima obro timo ne japiny mondo investors obi Siaya. Waneno ka investors ng'enyne ok gibi Siaya to kata mobiro giwuok ka ntie ng'ama ogoyogi kata ntie siasa moro mogoyogi. Wadwaro jatelo manyalo loso planning ma Siaya kaka kidhi Siaya town kacha en congested. Opong' to Siaya duong'. Loch nanga ne en mondo town omed landre. Kidhi kaka kiwuok oko ma Siaya ber man minyalo neno Siaya. Otende onge, gik manyiso ni Siaya town onge, Siaya oruma ruma Siaya chuny Siaya kanyo. Tande ma wan go kata bed dispensary, kata bed health center, kata bed mana referral hospital, onego bed ni japiny access maber kendo yudo chieth maber kendo yath bende nitie. Chris Owino, Ramogi TV. Anyuola, jofwambo, jotend siasa kod osiepe ne oyuoro kar romgi e gweng' ma Awasi e kaunti ma Kisumu mar chiwo luor margi mogik ne mosenindo jalendo Festus Amimo. Amimo ne opar kaka jago mane oketo familia mare nyime, ranyisi ne oganda mathoth kendo jago mane oketo maino e dongruok mar paw fwambo kod keyo pachoka. Millicent Adhiambo gi mathoth. Ne en rombe mag lit kod kuyo e gweng' ma Awasi e sama joywak miche gi miche ne obiro kanyakla mar kowo jafwambo mosenindo Festus Amimo. God is my glory. Nyithinde ne oywage ka wire gi weche mamit mag pake kata obedo ne chunygi to ne opong' gi lit kod kuyo kamano. It is a hard time, but we are getting strong. And to my dad, I thank you for everything you've done to me, for the love you've shown me, for the care, for the attention I've cried for. You've been with me, you've held my hand, you've taken me through all my stages of life. So I say this, goodbye for now, we shall meet again. Dad, thank you for everything you are, for your sacrifices, your love, your discipline, your wisdom, your laughter, and your presence. You shaped us more than you ever knew.
And though your absence hurts, your legacy will live on in the people you raised, loved, and protected. May your soul rest in perfect, eternal peace. I will carry your spirit with me for the rest of my life. I love you so much, and I will always will. Rest in peace, Dad. Jaod Festus, Rosie Amimo, ne odhiale kaka jago mane ohero ode gi nyithinde kendo paro kaka ne gichandore e wuoth nyaka koro ne gichopo e okang' mane gintiere ni. I know I can't take the place of your father, but I'll try as a mom to be there for you. In fact, long as I can in the car thought he brought sand on anything, because you know with him he was a calm guy. He loved peace. Minamimo kod nyamin mare bende ne otimo nende nyathigi. Nenda incha setimo ekinda gi nyathina. Adwa mondo mi father thuolo dhi ik Festus kapod piny chon. My brother, may your soul rest in peace. We loved you. Mostly I loved you so much. I had so many plans, so many things to talk about, to share with you, but God loved you more. Rest in peace. Jofombo kotelnegi kod jowete Festus e kar tich mare ma KBC ne opare kaka jago mane inyal gen kuome kinde duto kipake kaka jatelo mane nigi chia kendo ne mako lwet jomathoth. He was a mentor who always had time, the colleagues who always offered respect, the creative spirit who inspired excellence in everyone around him. He was, in every sense, the heart of Mayenga FM. So, as we bid farewell to this remarkable son of Kenya, we make a promise. We promise to honor Festus, not only in our memory, but in our work. En mnagoyo moskendo ne anyuola mar nyadundo korikwa Nyasaye mondo med ritou oho chunyu mondo oparnu e kinde duto ni en owuon en emobro miyo uteko en emobro mako lwetu to kinde duto bende uparie ni Festus ni ne en ng'ama nade. Gigo manye Festus timo wakwayo mondo kuyie tuendeleza gi mondo gigo mabeyo kaka ne Festus oherogi mondo dhi nyime. Jotend siasa bende mopogore ne oyudo thuolo mar ywago Festus ka gipare kaka jalendo mane otiyo gi thuolo mare e tiyo ne jopiny. Amimo yae idhi samarach. Amimo idhi samarach. Idhi samaluo pod ywak. Ng'eyo Festus Amimo higa mar 2006. Chieng' ma aloka ka duogo noparona ni Esbon ageno ni kelo na t-shirt mar Manchester United nikech anta anja Manchester tija Arsenal. Anyise na kelo. Awe marach okoka seche auchiel to Festus nowewa. Mama mosa ahinya kuom wito wuoyi. Madam wan kodi Nyasaye biro teloni bed mana motegno. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Awasi, Kisumu County. Wako Nyasaye mar mondo mi oket chuny Festus kamokwe ka e kinde ni bende wako Nyasaye mar mondo mi ho wede osiepe kaachiel kod familia mag mosenindo jalendo Festus Amimo. Kawadhi mbele en yogai mar ODM Dr. Oburu Oginga okoni duon bura mar ODM ongirore kendo ni kare. Oburu kata kamano okoni nyaka jokanyo mag ODM anyis achiel margi ni mar oikore mar wuotho motegno gi jogo mamiye sir. Oburu oloso e kinde ik mar jafwambo mosenindo Festus Amimo kama bende jotelo mathoth oyuore ka oriwo jakom ODM Gladys Wanga e kin mamoko. Walter Nyambaga ni kod mathoth. Mana kaka jal mano ero chenro mar siasa thuolo mare kaka jalendo Nyakalondo. Mosenindo Festus Amimo wuoda wasi. Oko kod jo siasa matuklu. E kendo ka mogai mar ODM Dr. Oburu Oginga oketa yanga ni duon bura mar ODM ongirore mokalo kendo nyaka go kod joge piny man kod mo. Chak ngima manyangafu kaka Kanan maen sirikal e yiero mabiro. To podi nyaka wani uru nyime ungeni ODM oken mar makendwa. ODM oriwo wangi piny ni te. ODM and the members nyaka Western koni
magi wiji jiraduka kata na langogi donge jowu gi nosiepuka magi ur motegno mondo ubed kod josiep mane ka koro oganda wa bende nyalo dhi kotegno ka wamakre gi ogendni mamoko. Oburu mane ok nyangunya kod wach ong'eng'o wang' jok manyakara e chama kendo koni obiro mana siro jok masire kendo siro duond bura mar chama mar ODM. Oburu okoni chama mar ODM nyaka tegi kod jokanyo to ok jok masuso weche manyalo kelo chama bedo kod barruok. Tinang'eyo ni ka wariwre ka wadhi mbele kujowa ma usiro wa lwedo kaka kwayo ni kaka neno ka be uyie nubro sira lwedo aneno ka wacho ni aneno kuyie maber nubro sira uso kubisira lwedo abe kura wuotho mna ka nyar gi yake wuotho motel ka ngene ubende ukoda mangeni the objective interest ma joluo en ang'o endi gimomiyo wasebedo ka wakedo higni gi te wan kaka joluo ka wagore streets ka wagore gi polis ka wachielo kite ka waloro nderni en ni mondo wa hakikisha ni ratiro mar dhano oyudore to moloyo ahinya wakedoga mondo wayud loch mar piny. Wach siro piny owacho kendo bedo kod jachung' e yiero melo 2027 kata chiwo sir ne William Ruto to kod sirikande. Jokanyo mag ODM okoni Rute jatoko manie jokon mar sirikal. Wan chien e gimomiyo wawacho niya jowa ma wantiere god wan e chama mar ODM kendo it's very good naneno ka jakom nitiere ka. Wadwa ni wate wariwre e chama mar ODM. To riwruokwa biro bedo motegno e chama mar ODM sama wadhi mbele kae weche mag nomination. Kik wabed ni kendi chak iyudo nwa ni waketo ji wasiema gi luth wasiemo ji. Amolo Odinga josewewa. Kora kwayo jodala wa joluo ni kapod wagombaka. Kapod wabedo tok tent mondo wane ni ng'ama dhi telo mbele kae. Takwayo kik wabagni ikwa kesa mapotea pata. Wan e sirikal ma William Samoe Ruto koto kamano. Telo bendo koni oganda luo mondo bed motang' kod jok manyalo lombo gi kod dhok to ber mag dongruok onge kendo kik giyie chiwo kochgi nono. Kano konwa ni left wadhi kanye, kano konwa ni right wadhi kanye, kano konwa ni fire twatimo ang'o. Adwa ni mondo wabedu piny mondo wariwre. A strong party will take us somewhere. Ka wariwore kaachiel to wabobedo gi negotiation modhi kade mesa. Saa biro ma ji dhi e yiero, ng'ato madwaro kom dhi ir jopiny. Ng'ato ka ng'ato madwaro kom timri nade. Jopiny ema miyo ji ang'owa kom. Mano Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakwara Mugejo report mar Walter Nyambaga no ema donwa kawo godo yweyo mar ariyo kata kama nasoma ne moko kuom ote ma ochwalonwa. Clinton Oyaya wacho ni ma Clinton Oyaya anagwasi seka Ramogi Lera pochgi pak ne waziri John Mbadi kuom tich maler kabisa wan tok William Ruto. Ote machielo Morino Jode wacho na Ramogi TV ka Anvasha kendo ageno ni joka Sila Odongo beneni ka gin magare dier nama. Sylvester Ochanda wacho ni rokamano Ramogi kendo aneno maler ka an got rabuor. Ote machielo mano engineer Victor Okuna mbunge madhi tiyo Suna East 2027 wacho ka Ramogi ler wandai onego oneni contractors makelo stima luo landa gin joluo. Mano achiel kuom yore mag empowering joluo nikech sirikal ok nyal ndeko jite. Ote machielo mabende aneno ka ochwalna kae wacho ka ni Nyambaga tournament ochiek Koweru grounds yare kinye tarik 20 nyaka 24. Wacho kanyo ni moko kuom chenro mwadhi chiwo NID registration, medical camps mag thieth manono kod ndikruok mano mara SHA. Mago moko kuom ote mano ka Nyakwara Mugejo chwalonwa kokale yorwa duto te mag tudruok. Kaka oyo madundo gi sani aduogo wadhi mbele kod weche manyien mago imore. Kik idhi mabor. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up.
Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Dial *860*413# to get Jingle Bells as your skiza tune. En kinde maber ahinya e higa, kendo Ramogi TV miyo Christmas bedo gi mor. Weruru kanyachiel, kendo beduru mamor. E higani, weuru mondo wende mag Christmas omi ubed gi mor. No bironwa baba, wagoyo erokamano, ni Yesu osebironwa. To mana e Ramogi TV, Merry Christmas. Tuke mag chess mokelo kanyakla riwruog pinje Afrika ma Ugwe orumo ayanga e alap makasarani e bore Nairobi. Tukego nokelo kanyakla timbe mawuok Kenya, Uganda kod South Sudan. Tukego nopogi e kidienje adek mopogore kane riwo jotugo ma ikgi ok oheo 12, 14, 19 kod 18. Jotugo mag Kenya oketo piem mapek ka okalo kuom jatugo kaka Kiruthu Wahome mar Endarasha higa mar Endarasha High e kidieny mar higni 18. Jatugo mar Uganda Nolan Alex Nio mar Great Thinkers Chess Academy Uganda orieny gi midila mar Goldie mana kaka nyamin mare Hailey Michelle Nio mabende orieny e kidienya mar higni 16. Bende tukego notigodo kaka yo mar jiwo rowere e yore mag somo e alwora ma Afrika ma Ugwe. So we are here to expose our children to strong competition. Gift of Chess has been organizing best tournament in the region. This year they have organized 3 tournaments so far, and most of the tournaments are well attended by people because the level of organization is amazing. Yemongere kaka Amilo Geza noloyo Odanga e tielo mar 14 mar piem yiedhi e tuke mag Rusinga Annual Festival e Dowath ma Kamsenger e chula Rusinga. Amilo mochak nyinga jaod bura Mili Odhiambo noloyo e piem mar chuo kod mine kaluore kamano. Jaod bura Odhiambo noyuoro e neno piem makamano kendo nokwayo
piny owacho mondo oketo kenge mowinjore mag arita e nam mar neno ni masiche mag nam odok chien to moloyo e kinde mag piem yiedhi. Ni en gima especially ke chobiro the end of the year en gima kelo mokwongo kelo ji kanyakla oparonwa culture wa kaka jo Suba kendo omiyo kaka wa kumanwae kaka kamwase chope to bende kaka watudore kaka oganda mar Luo gi Suba kech wan gimoro achiel and gima ber ni neno ka sport ma waluongo ni kano regata nyadhi ok wawacha gik moko oyaye. Kadok Warriors e joloch tielo mar ariyo mag tuke mag ASK Basketball tok loyo tim mar Dementors points 65 kuom 55 e finals mane obagi e alap ma Kasarani Gymnasium. Mana ka jafombo marwa James Opondo japicha lero, tim mar Starlets Basketball nokawo okombe e kidieny mar Wakeini tok loyo tim mar Juba Tigers points 73 kuom 45. E finals mane ji rito gi liyo kendo geno ni biro bedo maliet tuke mag ASK Foundation Basketball Cup. Mano e kaka ne obedo. Kadok Warriors mane obedo gi tuke mapek nyaka e finals noloyo tim mar Dementors points 65 kuom 55. Kwota mokwongo ne orumo amodhi mar points 14 kuom 14 kapok tim mar Dementor loyo kwota mar ariyo points 13 kuom 10. Dementor nodhi nyime gi tugo makare kwota mar adek tok loyo points 20 kuom 18. Kadok Warriors kata kamano nojiwo itugo kendo loyo kwota mogik points 20 kuom 11 loch mane omiyo gi okombe. It's very, very interesting. It's a good tournament for these guys. I think it's the best thing that is happening to them. I think that whatever they are doing is really going to help them in terms of integration. Their skill levels are going to go up. South Sudanese, we have a lot of talent in basketball. And for the young people, they know that our national team is doing well. So some of them want to go to that level of representing the country in that. And it is started here. So you have to start from this tournament, and the next year, maybe you might find yourself in the national team. E kidieny mar Wakeini tim mar Starlets Basketball nobedo joloch tok loyo tim mar Juba Tigers. Starlets noloyo kwota mokwongo gi mar ariyo points 16 gi 15 kuom 12 kaluwore manotero tugo e yweyo points 31 kuom 22. Kwota mar adek gi mar ang'wen bende nobedo mayot ne Starlets tok loyo gi duto kendo kawo kombe margi mokwongo e tukegi. It's have been amazing. We have learned a lot. We have competed. We have, at some point, most of us, the teams that were there were very competitive. And for us to make it here to the finals, it was something that we really fought for. Tukegi mane ochan gi riwruok mar ASK Foundation, riwruok mogoyo tach e piny mar Sudan ma milambo, chiwo thuolo ne rawere mondo nyis mich margi e tuke mag okapu. Tielo mar ariyo nobedo gi timbe mathoth kipimo gi tielo mokwongo ma bende ne obagi pacho ka. We really need to step up in some way to encourage the youth to come up. So this is just a platform we have created for this youth to come in and showcase what they have. So what they do with it after here, I would say it's up to them in terms of basketball, because after you are given a platform, someone has just given you wings. You go fly, do whatever you want with those wings. And that's what we have always been. Tok tielo mar ariyo mag tukegi rumo ayanga. Jochak tukegi chano bago tukegi ding'wen higa manyien e pinje mag Afrika ma ugwe ka finals ibiro bage piny mar Sudan ma milambo higa manyien. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwara Mugejongi kanye machopo gode giko mar weche manyien mago imore otieno makawuono. Witi Jarodi wacho ni Joyce ma Witi Jarodi amor kodi kaka ikelo weche manyien e yo makare. Mosna jaoda mano Vonda Anyango kod Movino Chienga kani kuja skula. Mary Umari wacho ni Amimo omosnwa Raila. Benson Ayaga wacho ni rest in peace Amimo. Ote machielo Nyakwaro Sien wacho na sedonje chenro kaka pile kantiere Ogilo Kamswa North
Karwakna Muhoroni MP mano Narebo Koyo James Onyango kod Muhoroni Constituency Manager mano Sospita Ngere mogik Karwakna Jo Ogilo te e chenro erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mochope giko mar weche manyien mag Oimore. Nyakaramogi Jongi bed kod otieno maber. Oriti masani nyinga Joyce Odur nantiere kae kod jaloko marwa Wilson Ochuka. Nitie chabiro kae, Parigi Rajiv bende miel kacha. Ka nitie chopo kae, ok wabedo gi chiarus achiel. Gin gipofwenyo ni gin ariyo. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot sahi ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiwori, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Edwe mar Disemba, sama piny dhi mos, kendo joot chokore kanyachiel. Wagwelou mondo udoge tudruok gi gigo madwarore moloyo. Dwe mopong' gi puonj makonyo ngima joot, rieko mar bedo gi ot motegno, kod weche makelo geno kod winjruok. Nyasaye manochako ot